kendo nitiere kuma nyaka gi consult kendo kuma nyaka gi lose. Okay, sawa. Haya, koro. Gimo miyo wacho no. Sama ne pok affordable housing of the bill of the parliament. Bene abunge mayudi oluong state house for a meeting. Gi president. Number 2, waduoge ODM wakata Azimio. Bene chiek moro ma Azimio sa think independently modhi obunge magi bedo lobby digango gi sirkal magi vote magi chiwo voting mopogore gi manga dwaro gi ODM kata Azimio dwaro podi. Bene tiere samora mora ma UDA kata bunge mag UDA osa come against kata osa tamore gi maker dwaro mogo against podi. Koro a theory judiciary is independent, executive and independent ochung kare to parliament buchung kare. Lakini etiyo onge samora mora ma bunge party moterie parliament mibiro yudo ke ji ngacha bro tamore dokone. Mane momiyo idwaro gimiluongo ni majority kanye e parliament nikech the moment minigi majority to beat ni kalo kati dwaro kata kutimo nade kata gidwaro. Chieng moro ne aneno ko buru senator iluonge ni Ofane ne wacho statement moro kana wacho gibomiyo hero pio wandai no wacho no pio wandai ok read instruction from Raila of learn the body language mara mar Jacob mano buru no wacho kosa learn the body to act on speaker mar National Assembly ok read sime mondo koko act ni ma akoro girwa ok riti onna nana kaka discussion chakore bill kata wuno ni bill moro kel sani ni donc sani nitie bill moro miloso mondo oket affordable housing obed anchored in law. In short, mondo mi court kik wachi ni noko time yor sheria dongi UDA kelo mano sama gino chupe parliament be wetango rito mondo kero go ndizini